Machiegni nya Karamogo Jwang e chenro mar migago odiochiengni mar tarik ma idhiale e jogo ma wuone kamano mano intiere nya Karamogo Jwang arwakie chenro ni mar migago to mokwongo magi weche mamiyo pek odiochiengni ma kawuono. Mama mboga gini gichandore uchumi giseketho jogo ketho uchumi ka matek. Oganda jo-Islam oyuoro e ute lamo mopogore opogore mar dhialo nyasi mar Eid ul Adha. Naibu wa Rais naonekana kama anaongea hakuelewa jukumu anaokabidhi yeye kama kiongozi ya pili ya taifa. Jodolo medo golo dwondgi ka gikwedo siasa mag dhoudi magikoni nyalo kelo pogruok e kind oganda. Please have respect for your parents. And in an African setup, your parent is not just a biological parent. Anybody who is the age of your father or your mother, that is your parent. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua oyuoro e kanisa Anglican Manakuru e nyasi mar sidho jadolo Anthony Mwaura. Machiegni nya Karamogo Jwang en tarik 16 dwe mar auchiel higa mar 2024 kamano ma intiere nyalo tudri kod namba mar 36 kata Twitter @James Opondo Senior @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en James Opondo. Moko kuom oganda jo-Islam e bwo riwruok margi mar Migori Muslim Development Community kod jatend siasa e pacho ka mondo were kod siasa mar dhoudi. Jatend jo-Islam gi ka otelnegi kod Omar Ibrahim mane oriko wuoyo kinde nyasi mar Eid ul Adha wacho ni siasa mar dhoudi kinde ne osekalo kendo jotend siasa kod oganda jo-Kenya duto nyaka thegre kod siasa mag dhoudi. Omar okwayo jalup jatend piny Kenya kod jo-siasa mamoko mondo ogo siasa mar riwo jo-Kenya kamoro achiel. Oganda jo-Islam bende oywago pek mar ngima e piny Kenya magiseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom pek mar ngima kwa jood bura mondo kik kal paro mar chik mar omenda mar higa 2024-2025 ka gimedo ni usuru mamalo e pacho ka osemiyo thoth johala loro. Piny nyaka dongre gi golo usuru to wadwaro mana ni ko golo usuru to kiko bedo usuru mahinyo ng'ama ni piny obede ni japiny mani piny ni bo miye pache kata winje pache omiyo chik moro amora kapok okadhi to wadwaro ni kaka katiba marwa kata pend chik mane wakadho ni jopiny nyaka penji. Omiyo wach machalo kama wakwedo ni kik kadh chik ni nikech ohinyo japiny mani piny to wadwa ni pache okwongo kaw kapok okadh chik. Omiyo wayie nosuru to nyaka wagol kech mane madongo piny to kata kwa gole to kiko bede ma thiro dongruok obede mamiyo dongruok bede. Omiyo kaka ondike sani wadwaro jopiny mondo ke omi thuolo mondo gol pachgi ayanga kendo maliw kapok okadhe gi jatendwa mwaluoro Mheshimiwa William Samoei Ruto. Omiyo wakwaye kaka duond jo-Kisumu kata jo-Islam ma Kisumu nokwong oyawe fuonde mek public participation mondo jopiny ogol pachgi. Mane era tero mwadwaro ni mondo kaw kapok oketo lwete oboke machalo kamae. Ka odhi nyime ka pod wantiere mane kaunti ma Migori wa iyudo ni e kinde ma ji dhialo nyasi mar Eid al-Adha nya Karamogo Jwang wayudo ni moko kuom oganda jo-Islam e bwo riwruok gi ma Migori Muslim mano lipot mokwongo mane wakelo ni kata nya Karamogo Jwang kapod wang'iyo ni to ere kaka kuonde mage ma jo-Islam dhiale nyasi ni ma odiochieng' ma kawuono ka oganda wa bende mawuok e kaunti ma Migori noyudo thuolo mar dhialo nyasi ma kama. Winjane kaka no chalo e kaunti no ma Migori. سمع الله لمن حمده الذي يصلى النار الضالين وإياك نستعين وأصاب سنة المسلمين السنة يا وإسلام يا Naibu wa Rais
Inaonekana kama anaongea hakuelewa jukumu anaokabidhi yeye kama kiongozi ya pili ya taifa. Nafaa kuongea kwa niaba wa Kenya wote. Minendo yake naweza leta hatari kwa nchi. Tumesema hata mbeleni hii budget yataumiza wananchi. Budget imeingizwa mambo ya magari na mambo ya mboga anauza sokoni. Gari tunaweza wacha nyumbani, kwa serikali akitaka achukue mafai nini. Lakini kama naingilia vitu vidogo wananchi ya kawaida naishi naye, talete shida. Tunatoa bunge wasidhibitishe. Adhi mara jusuru jo mani piny kabisa sani chandore. Jo mani piny kabisa chandore mamunde wagi jo mama mboga gini chandore. Uchumi giketho jogo ketho uchumi kama matek. Ndalo mane wadwa tindo waneno ka soda ing'iewo siling achiel, sani soda siling 100. Branget ing'iewo siling 12, sani branget ing'iewo siling 1,000. Ng'ama piny kacha nyalo timore nade? Ng'ama onge go nyalo timore nade? Wacho ni piny ni sani osekethore, ok en piny magirene. An be ineno ka dara Nairobi ka gima aduogo dala. Jodin mar Islam odiechieng' ma kawuono ochokore kanyakla e kuonde lamo mopogore opogore mar dhialo odiechieng' mar Eid ul-Adha e kaunti ma Mombasa. Nyasi ma kamano idhialo e papa ma Tononoka kod Masjid Hulthum. Jalno maduong' mar Jo-Islam Abdullahi Hussein ma bende en achiel kuom joma ne ochopo e nyasi mar lam e papa ma Tononoka Jo-Islam mondo oti gi thuolo ni mar konyo jogo ma onge kod nyalo kendo dak gi kwe kaka anyuola achiel. Kindego johala mag jamni bende oseyo piny wacho kuom kit ngima kod nengo mamalo mag giyudogo chiaye. Assalamu alaikum. Waislamu wote ni kitu kimoja, na hizi ikhtilafu ni jambo ambalo linaweza kutokea katika masaili ya kilimo. Watu wanaweza kukosana, huyu akawa na rai hii na yule mwingine, lakini udugu wetu unabaki pale pale wala huondoki. Is that there's a finance bill that is being discussed, which is ni mambo ya ushuru kwa mwananchi that is likely to close very many businesses in Kenya, and therefore haya ni mambo ya kuzungumzwa kwa makini na kwa kina na kwa umoja. Watu watoke katika kivuli cha chama cha mimi I am UDA, and therefore I must fully support the agenda of the party leader of your party. No. This one, as a representative of the people, you must listen to the voices of the people and go to parliament and debate on behalf and for the interest of the people. And therefore we are calling upon the other leaders, just come to the table. Priority is to consider what your people are feeling and your people are saying. Tunashukuru Mungu kuna ndugu zetu Waislamu ambao wamejitokeza kununua na kugawanyiza hizo mifugo, lakini kusoma kweli hali ya uchumi mwananchi ni ngumu sana kwa afford shilingi 8,000 sasa kununua mbuzi. Mwenyezi Mungu ametufanikia, tumenunua na mbuzi na 7,000, 8,000, mwaka huu ni shilingi 15,000. Moko kuom jodolo kuom siasa ma osechaka go koda moko kuom josiasa ma pacho ka giwacho ni magi gin gik ma biro pogo oganda kapok kinde mag yiero ochopo. Jodolo gi mane loso Kapsabet Bishop Paul Korir kod nyawadgi ma Diocese ma Maseno North Charles Aseluto okwayo josiasa mondo miyowe bago rombe mag nyayo twak manyalo kelo pogruok e kind oganda. Bende gikwayo jood bura mondo mi orang makare paro mar chik omenda kapok gikale. Bado mwaka wa 2027 bado mbali sana. Waja kwanza tuwashughulikie Wakenya, kuwatendea kazi, kuwapenda na kuwatia moyo, ili wakati uchumi unapokita mizizi na wanaposongwa na mambo ya uchumi watu wanatiwa moyo. Tunataka kuomba kwa unyenyekevu mwingi sana ya kwamba maisha ni magumu, maisha imekuwa ngumu, na tunataka kuomba serikali, vile yule mama ambaye alikuwa Lake Victoria alisema serikali saidia, tunataka kusema our politicians, tafadhali sana muwe na moyo wa huruma. Hasa tukiambiwa mambo ya taxes, tunakubali ya kwamba ili nchi ikaweze kujengwa kwa kweli lazima tulipe ushuru, tujitegemee, lakini kuwe na kiasi.
Na tungependa kusema kama kuna nchi ambayo inatakikana tax relief ni nchi yetu ya Kenya wakati huu. Kwa hivyo ombi letu kama kanisa, tafadhali regulate. Kwa hivyo our members of parliament, as you head to parliament on Tuesday, put in your hearts, and may it please you, find it in your heart to be compassionate and to be merciful to the people of this country, Kenya. Moko kuom jood bura mawuok e duond buch ODM dwaro mondo otim nonro matut kaluwore kod tho mar apisa mar abila ma jong'wecho kata NIS Tom Adala mane gikone to noik ringre odhiambo manyoro e kar od bura ma Muhoroni. Jotelogo wacho ni gichich kod gino mane okelo tho mar Adala, ka bende gikwedo lipota ni ne onegore kende kod magina eode. Jood burago ne omedo ni adieri kod nonro matut kende mabiro nyiso ni en ang'o mane onego jatelono, ma bende gilero ni nyocha e kao medo lemo e kar tich mare. So you present yourself anonymous. That's service Benetton, and I want to tell you what Koyo is saying. Somebody that whose mental status would be assessed and reassessed before being given a gun. Before promotion, the forces that he worked for must have assessed him. I don't know why we will be saying that he committed suicide, yet he was just promoted the other way with proper assessment from the forces. Where I am sitting and where I stand as a son of this community and a leader in this community, I am persuaded that my brother is lying here because of the curse of being a Luo. And that is the message that must go out. Those old special rights people with big arms and red eyes, he removed all of them and brought educated people like Tom Adala and the rest. So do us proud by securing this country, by going back to the scripts that were left behind by Wilson Ayabei Boynet, and improve on them and make this country safe and good for us all. Apisa Maya Idwola makedo koda mibadhi e pachoka EACC omako kilmoro e boma ma Kisumu kod jatich doho mamalo ma Kisumu weche mag mibadhi bang' duola mar EACC yudo maling'ling ni ne gikawo asoya. Clifford Gwanda ma en jang'ad bura e doho mamalo ma Kisumu nomaki chieng' tich abich kaachiel gi jatij doho no moyangi kaka Zakayo Wambogo. Wachore ni ne gikawo asoya maromo shilingi 500,000 kuom jal moro ma nochwalo bura e doho no, ka giwuondore ni ne gikawo omenda no e lo jang'ad bura Roselyn Aburili mondo mi odog kore e ng'ado bura. Ji ariyogo odinegi e tesend obila ma Railway Sport ka girito chwalogi e doho. Nya kwa mgojon kaka enodi chinga dialo joma uone mi tuolo mara ndikona ote machuok ka dialo babani kamona wana maentiere Ramogi TV winjo weche manyien yo mong'ith ana Vanilla Ching kawuok Kangeche Village. I wish my dad Solomon Sabaganga happy Father's Day. Dan Odiero kaya minyenya school adhialo baba na japuonj Odiero mogo kuom bedo nyaka ne mama na tho e higa mar 1997. Nyasaye mondo otelne joma wuone. Deva Biero mano mwalimu wacho ni happy Father's Day. Japichane ni maler gi abito jaoda manya game nyithinda Zamu Lynn Gijailin kod Adriana Kimberly kawantiere Europe. Wishing all fathers happy Father's Day. Martin Meto Chola mano kawantiere dala maragengni happy Father's Day gi jo mantiere dala mar Kunya Beach happy Father's Day ne ngata mantiere kendo winja gi sani kata ka bende wantiere gi jogo ma jog motegno kabisa kendo jonyuol
ka duto buo Ramogi TV wako ino happy Father's Day. Waka oyue madundo poko tieko ne kono Ramogi ka wadugo to pod wan koda weche mathoth. Kik idhi mabor. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid It Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Otambani en mar meher. En ang'o ma ni bire odoka. En ang'o ma ining'e kuom meher. To en ang'o ma ni dwa wacho ni Asai. Anasai. Sarabjit, en ng'at maber ahinya. To en kia kata masira ma jaode kale gi sechegi. En ng'ano, migochone manyaka nende. Anatemo gochone Sarabjit. To en ok omak simba. Kara nyathina ni kanye. Wan ok wanyal dok dala kata matin. Jodala mok piye gi kenyni. Akwayi, kik walose wi wachni kendo. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakoro Ramogi Ajong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro Ramogi Ajong watwak mar rameny piny. Chik by ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato,
Mustard. Solo siepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nya Kwaramogi. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kanyakla kod jotelo mamoko oyuoro e nyasi mar sidho jadolo mar Anglican bade Nakuru Anthony Mwaura Mambo motelo ne sitho makawuono. Jadolo Mwaura osebedo e lemo mopogore opogore mag dolo e kanisa no kuom higni 28. Nyasi no otele gi jadolo maduong' mar Anglican Jackson Ole Sapit. Onjene gima adhi nyime gi sani. Bishop of the Anglican Church of Kenya na amefika hapa. Your Excellency Deputy President, and of course the guest of honor who is my voter. I hope you don't change your vote to Nakuru. Bishop Anthony Mwaura Mambo, who is my friend. Tumefanya kazi nyingi sana, and I have a lot of faith in you that you are going to lead us in the best way in Nakuru, because I have seen you work. We have done a lot of work together. Church will have to hold us leaders accountable for what we say and what we do. I think we are failing, and it's high time that the church and your grace, we have seen you stand up for what is right. Please hold us accountable. Number 3, and the last one, your grace. The church has a lot of work to pray for this country and for the world. Your grace, I belong to a committee in Parliament inaitwa Africa, Caribbean, and Pacific states, where church has completely disappeared in Europe versus Europe. The church out there, it's upside down. And I think it is time now you re-export the word to Europe, because the world is upside down in matters LGBTQ. Thank you. Tupigie Mama Jane makofi. Tuende Rongai. Your Excellency, the Deputy President, Pastor Dorcas, Dr. Ole Sapit. Nya Kwaramogi juang mano nyasi matimore e county ma Nakuru kama jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua oyuoro e nyasi mar sidho yanga jadolo Mwaura ka magi duto bro luno kochopo saa 1 gi saa 3 mana e Ramogi TV ka wadhi nyime. Ni moko kuom jotelo mag lemo momako siasa maukaluo oseyo piny owacho kuom weyo oko e budget moko kuom chenro mag dongruok mane jatend piny owuon osidho e alwora ma Nyanza. Giyango ni golo oko giyango ni giol kod rombe madongo misiko ibago e alwora ma Nyanza nyinge kelo dongruok to onge olemo mag rombe go ma biro e gwenge ma Nyanza. Jotelo go koni gidwa ng'eyo ni ang'o momiyo piny owacho singo dongruok ni Nyanza ma ok gichopi kata mana e budget. Gikwayo jotelo mawuok Nyanza mondo onywak lwedo e neno ni gikelo dongruok ne jopiny e yor loso thuolo mag tije kendo neno ni chenro mag dongruok ochopo ne jopiny. Resources are distributed in cabinet of Kenya, and that's where money come from. And we as people of Nyanza, mpaka wakisia ambao wako Nyanza, we want to conference in the cabinet, give us what is due to us. And I'm saying this because recently the president has visited Nyanza severally. When he came here, my brother here, Ojienda, I differed with him very strongly about mambo ya kuingia kwa serikali. But he tried and got into government, and he negotiated for a project called Kabonyo Kanyagwal. Kabonyo Kanyagwal project was a budget of 1 billion. Onge budget. Things on what the conference. Kidi korgi ochanda mo kani. Korgo chanda president came here and promised the road from Leunda going all the way
to Bondo. It was put as a promise, and budget after budget, onge budget. Kidhi dala wa Migori County, owadwanya mita owuok modhi negotiate for ndara miluongo ni Stella kochomo kamoro ni gogo. Moket kanyo endo, kwang'iyo budget ni endi asome, onge budget. Kicha king'iyo abuor no negotiate nendara moro suna itko achande, bende sani king'iyo onge budget. PSCS, Ed is saying that we must have our opportunity in government because all of us pay taxes. And I think that is the point, and he has a point there, that you represent us in government and let us have our chances in government. So that taxes or appropriation should include projects from this region. Jodak ma Kajiado owuok oko mar yudo thieth manono ne tuo maduong' mar wang' makinde mathoth loko ji muofu cataract. Kaluwore kod Dr. Belin Akoth, jalony thieth mar wang' tuo ni owacho ni cataract otelo e piny mangima e loko ji mathoth muofu, kendo maromo ji milion 20.5 ni kod midhiero ni manyalo mana thiedhi e yor bero. Kata bed ni ji mathoth mayudo tuo ni gin jodongo, nyithindo bende inyalo nyuol gi tuo ni. Kaluwore gi nonro mar World Health Organization, atamalo 38 mar ji malokore muofu e pacho ka gin mikelo gi tuo mar cataract. Blindness, so you're here to do surgeries, at least to restore vision to the patients who have blindness due to cataract. So we are targeting to do 40 cataract surgeries for this season, today and tomorrow. So far we've done 16. We'll do a few more, and then the remaining we are planning to finish them tomorrow. Cataract is basically a cloud forming on the lens of the eye, and if it is not removed on time, it can lead to blindness. It's been known to be associated with old age, but again we are seeing cataract even affecting young children, below even 20 years. So, but most of the people who have showed up today are... Odiochieng' wuone en odiochieng' ma osidhi mar dhialo chiwruok hera kod tuonruok mar wuone e piny mangima. Kae seche mathoth ne ting' wuone irango mana kaka wiot. Kawuono wamiyo pek kidieny mar wuone marito nyithindgi kendgi ting' ma dholiech dendo ni single fathers kaka achiel kuom yorego mag dhialo wuone. Kawuono motelo ne odiochieng' ma idhiale wuone, lipota marwa Millicent Adhiambo nolimo wuone ariyo ma gin single fathers kendo okelonwa sigandgi e yo machal kamae. E piny mathoth ne ting' marito nyithindo imenyo e nyong'ong' mar nyuoko lwedo mar wuoro kod miyo. Mana kaka mine, jonyuol ma wuone bende ka odong' gi ting'no kendgi to kalo moko kuom midhiero kaachiel kod ber mopogore opogore. Ma en kaluwore ni gikawo ting'no duto mar joma chuo kod mine kanyakla mar neno ni nyathi odongo kaka owinjore e kinde ma tich, rito dala kod chiwo hocho ne nyithindo, be ng'iyogi maonge jabathe monyalo lalore godo kotenore kod pek mowinjo. E odiochieng' dhialo wuone, wakelo ni sigand wuone ariyo marito nyithindgi giwegi maonge minegi. E kar dak ma Nyalenda 5 Ways, e kaunti ma Kisumu, waromo gi Jared Omondi Atela ma wuod Migori, jago makayo e odgi. Omondi masani osebedo karito nyithinde ariyo kende, nyaka ne gipogre gi min nyithinde higni 4 mokalo, golo saende oko mondo olaw. Kuma kapok otimo mano to neno ni oywe ode. Kama e kaka oleronwa sigande kaka ne oyudore kod ting' marito nyithindo kende maonge mingi. Ndalo mane korona odonjo, noyudo ka tiyo gi organization moro. Koro ka korona nobiro to nochungwa e tich. Koro ka nochungwa e tich to naduoge ot nyiso min ot ne ochungwa e tich. Ng'adna rieko to nonyisa ni en oneno ni achak na ohala mar botek. Anyise ni an gima neno ni anyalo donjo ohala mar riemba piko. To nonyisa gimoro ni mimi siwezi kubali kuitwa bibi ya mtu wa pikipiki. Nano kawan gi nyithindo ariyo, to wacho ni nyithindo ariyo gi okang'e mokwongo ne abiro yudo tich karang'o.
okang'eni corona biro dhi marom nade. Koro nadhi tamanyo osiepna moro kare ni bwana amba gombo ni mondo ariembe apiko mondo amba konye go jogena. Odiochieng' mokwongo mana biro ga apiko no ka nowuok oko mong'iyo, koseng'iyo to penja nyisa ni ili takataka gani umekuja nayo hapa. Koro ne ok aduoke, alacha cha ni gima ng'ene biro go ma ok yugi ma gima biro konyo e tich. Koro weche nochako kethre ot ka. En koko bang' koko, odwa na gola apiko. Tapeni ka gola apiko na duoko ne wuon go. Wabiro chiemo nang'o ka? Wabiro chulo rent nang'o? Nyithindo gibiro rwakore nang'o? Wabiro bet nang'o? Koro kano gik 2020 dwe mara juma mogik mar dwe mar 7 ema koro nayudo liel dala, dawa monyuolo baba wanotho. Koro nadhi to kana wuog janyuol to nonyisa ni kik ibi gi family, weche corona ng'eny, wawa nyithindo dong' Kisumo, odonge men gi ni bi liel. Koro kana adhi ginene, adhi dala mo iko dawa maber. Koro chieng' mana duogo tagone simu ni asewuok Migori aduogo Kisumo. Koro omega time makadhi dala tanyalo kawo gi pikipiki. Koro an kana duogo taromo gi nyithindo katugo oko e gate kacha. Tapenjo gi ni mnafanya nini hapa nje? To ginyisa ni mami ametuambia tukungoje hapa. Tapenja ameenda wapi? To ni ameenda town. Koro kana biro ayawo gate adonjo gi nyithindo ot norwenya. Jaber noting'o gimoro amora ma nyaka katen mag ot. To nang'iyo gima natimo nago chonga piny. To nakwayo Nyasaye gimoro achiel, Nyasaye mokwongo miya chuny mang'ich. Ma msigo mango mapek miya chuny mang'ich. Kaso mar ariyo nanyiso Nyasaye miya rieko kaka dochako gi nyithindo ariyogi. Komachielo kar dak onogo ma Nyalenda e alwora ma Capital, waromo gi Benson Wasonga Mika ma ja Homa Bay, nyathi achiel e odgi ka opusore, owuok tich oringo biro rango wuode mar ariyo mane oweyo ot ka dende lit. Mika osebedo janyuol achiel e ngima nyithinde 3 kuom higni 9 sani nyaka ne minode Nyasaye om e higa mar 2015 kokalo kuom tuo mar kansa. Osedhach nade e higni go duto gi nyithinde masani koro gin joma bet madongo. Misigo mapek ni noyuda nikech noweya gi nyithindo matindo. Nyathi achiel nowe ka nitiere nasari. Ma nyathino nasedhach go mosani ni form 1. Nyathi achiel nowe ka nitiere class 3. Ma en bit sani asedhach kode ni form 3. Machielo nowe ka koka dhi form 1. Ere kaka wuone ariyogi osebedo ka minore e kind tijegi kod rito nyithindgi. Nan nachiwo ga sa 10. Tachiwo taloso ne nyithindo chai. Kaseloso negi chai tawenegi akete njagi. Kasekete njagi to poti baweyo kaketo negi e dier ot ka. To nochuna makoro adhi anyiewo TV ma second hand. Koro aweyawo kawenegi ga cartoon ka ginyalo neno. Aweyawo ka cartoon ni on. Koro bar be seche moko nawenegi nono ma ginyalo tuga i compound ka. Koro kaka ne gimedo dongo, koro ambe ne koro adjust. Koro adjust nikech kaka ne corona koro rumo, koro gichako dhi school. Koro na adjust, nachiwo gokinyi, aluokogi, kaseluokogi tamiyo aloso negi chai, taterogi e school. Koro sama gin e school no, nyudo ka ne gidwete e school chakre saa 1:30 okinyi nyaka saa 9. Koro sechego in between kanya yudo kaka ambe kwa nyalo kata kawo tich madhi mabor matin taduogo. Koro at least nayudo ka an gi yot moro matin. Apaka mage ma osebedo ka yiengogi e wuodhgi ni mar bedo wuoro kendo miyo e ngima nyathi. Gima koro hinyaga ni chuna ni nyaka ti for longer hours. Ka nyithindo osea school to magisebiro e ot to koro maseluokogi mamiyogi gimoro ma gimadho, koro awenegi TV. Tadhi atiyo nyaka saa 12 aduogo atero negi sapa. Koro sama ginindo no, an kidachaka dok e ndara kata nyaka saa 5-6 otieno. Kichago kwana nyithindo onego bed ni achulo negi fees, ambo onego bed ni achulo rent mara, wuon apiko bende onego bed ni achulo apiko ne. Ka in one parent to ionge gi advisor, nikech mama nyalo advise, in bi nyalo advise. To kama koro ichung' e kendi ng'ama nyang' idhi ire mondo o advise koro onge.
koro choni nyithinde gi nyaka bedo godo piny tipuonjori godo kachiel koni wa marach maber kik tim ma ka keto gi bwo Nyasaye to ging'e wach Nyasaye. Ang'o ma osemiyo gi minjing'o mar dhi nyime kod ting' makama kata obedo ni gikalo apaka mopogore, to ere kaka gineno ni girito nyithindo gi e yo malong'o mar miyo gidongi kaka nyathi owinjore odong, bed ni en gi janyuol achiel kata giduto. Gima konyaga sana ni my parents pod ngima. Ndisi moko makugi ketiela pagare otagocho ne mama wa. To wuoyo kode ong'ado na rieko kich mama ben ng'at ma mowaren pastor. Baba wa besi chemo kagocho na inse ne baba ogore lok atim nang'o. Gima na wache chunya ni nyithindo gi ne okondiko nwa barua ni mondo anyuolgi. Wane mondo anyuolgi out of our own volition. Ko number 1 na wacho ni ok nyithinda gima chamo ma gibiro chamo to ok gibithagore. Ka pie ma biro modho ta biro modho kodgi. Magi jip ma Jared kod Mika nigo ne jonyuol wetegi marito nyithindgi kendgi ka onge wuoro kata miyo. Nyithindo are very innocent in every disagreement. Kaw nyithindi kata ko ni nyithindi go kaw nyithindi go tibedgo. Iwacho ni kila mtoto anakuja na sahani yake. Samanya ndio kidonge nyithindi kamano. Nyasabe yao ni yore to kendo ni rieki ni mang'eny manyalo miyo kaka konyo nyithindi. Joma chuwete na single parents kikuwit nyithiu. Ka Nyasaye gudho gi nyithindo. Please tem bed machiegni gi nyithindo. Ka ti advice gi. Ka to ging'eyo ni in wuon gi to in min gi e kit ngimani. Kinke gising'e mano to ngima bro dhi mbele. To kiweyo gi ni be idhi kama to kibifaulu mirit nyithindo. Ma bende e wach magingo ne oganda ewi weche ma ok ni kare mosebedo kaliekore kendo wachore ewi jonyuol marito nyathi kende ka onge wuoro kata miyo. A single parent kata single dad is not a crime. Samantha gimoko miyo nikech marriage is not a matter of life and death. Kuno go be no marriage no to kotamore to it is always good to walk away kapod ngima. It is always good to separate. Kuna rudu to saa to kotamore tafadhali separate kimoko ni ng'ato dhi jela ng'ato dhi buri dhi iki. E seche ma Mika tonge kod gombo mar kelo kendo miyo machielo mar konye dak to kuito jaode Jared to chano mar manyo ng'ato kata kamano mano biro bedo bang' ka osechopo gombo mare mar dhi nyime kod sombe e Kenya School of Law mondo bedo okil manyalo yalo ne ji weche familia kod pogo mondo mag pacho mondo obiomi nyithinde gima maber moloyo kaka utemo negi sani. Ad nyithinda gi opoda na ko. In fact na ko gima momiyo kadwar kata na kendo ginigo. Kadwar kendo sana dan nyithinda gi ater gi mbele. Gima ntie hata an open for relationship lakini gima pod ni mbele na mokuongo. Kichani ni adana kwa bed stable economically. Makata ka yodo nyar ng'ato to ko biwe ni ang'owa an jono lwete. Ko adana kwa bed economically empowered. Mang'eni kadhi Kenya School of Law machako practice law. Kama kwa nyalo manyo nyar ng'ato mondo koramba make lwete mondo wadhi mbele gi wacha adonje Kenya machielo. Odiochieng' wuone oulang'o e ngima Jared kod Mika. Personally, Father's Day gimomin kuma pani it is a day to celebrate fathers. The achievements magisetimo gi challenges magisekade. Father's Day en mana ni mor kendo nyaka tabedo ko ok dang vidi kuya nyaka beda gi mor nikech kaka sebedo kan gi nyithinda. E kar dak ma migosi wayudo Easter Okech ma en nyan mochung'ne kedo ne ratiro mar kit chwech. Ojiwo ganda ahinya to wuone mondo thor limo johocho sama gihinyore keny kaka yorno mar geng'o masiche kaka mag derruok kod nek matinde ng'eny e keny. Wayudo ka jok moko ibet gi mon, udak gi mon, ma mon go boko beyo ahinya. Mon moko bende gin jok maricho. Nikech gikelo gik moko mang'eny e keny makoro imbe ok nende. An ang'iso ga ji ni bed kendi gi nyithindo, rit nyithindi. Nikech kirito nyithindi ibo bet ng'ama odak e ngima ma iyiero maber mantie gi kwe. Ita jiwo jonyuol mondo nyis nyithindgi kit ngima malong'o mani kod nengo. Gimidwa mondo dongi na chaka pod tin. Nikech kok watimo gik makaka mago to obo yudo ka nyithindo gi nyalo muomi. Koro wacho ni in places mantiere fathers gi play their role, yes, as a father.
nego gibed ni gimbe ne gin kanyo gitayo nyithindo kumondo gibed ni gintie. Sigand Mika kod Jared opedhi kaka ranyisi e wi ting' ma wuone ni godo kod kinda magiketo ka oponi gidong kod pek marito nyithindgi giwegi maonge minegi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jolot nyaride ketu